gionge gi agenda mar loso ODM, gin gi agenda mano mar tungo party mar ODM, kendo gini wapimo gi kaka Samedo sudo. Odida Gabriel, we team Babu Owino are not scared by AJ Bonyo and his team. It is time ODM hands over the leadership to young people. I said young people, not Babu. Okay. Kata kamano un kaka wanene, aneno ka odwar ni jomutie modonji, molo in VOJ. Okay. Onge wach. Io sigo. Iluonge ni Odida Gabriel. We team Babu Owino are not scared. Okay. Gin kaka team Babu Owino ogen scared. Kalo kode weche manitiere. Nekech piny okinyi. Mano kako nene. Nekech piny okinyi. Embo yiene kako nene. Kama kwa yiene godo kech wan okwa scare ng'ato. Nitiere gimoro ma wiye moko. To nekech pod okinyi okawach nitie ndo moro. Miumogo mwandu moko. Ndono ka wicho moko. Oganda luo ni ka iwicho giko ni wiyo moko ka ndop mwandu no. Moka dwa luongo sani. Wan ka kama wabedi kaka wanene ni wakia Babu, wan wakia Sifuna, wan wakia Oburu. William Ruto bende wakia. Ndalo moko yande wawacho kama injo ka dhano koni tom nitie kamunyono momiyo unyalo wachie ne jatend piny kaka uwache ni. Ka William Ruto man gi obila to nigi nyota, nigi gik man god, ema wawacho ne ka piny rach ka yande ginego ji samanda man. Koro Babu to ng'ama ok dang' wawachne. Raila Amolo Odinga ni mabende jakom yande wawacho maliti makuwa tieko to jakom manyo manya ni nyependa kamukete ne mukete ngone kech wan bende wayudi. Koro Babu to ng'ama dang' obwogwa godo mowacho ni we are not scared of Jay Bonyo. Nyako ng'e ni sama wabetie ka ne waterie pesa school oko dhi nono. Wabetie kaka jofwambo omiyo rawera matin. Sama wan ka jo UDA bende winjowa. Kaka jo lejo winjowa kaka jo roho winjowa. Bende kaka jo Catholic gi jo SDA gi jangile nyo nyimbo. Jo winjowa. Koro kikone wagangochu Babu. Angochu Babu tin mok nyal rangwa godo mit nenowa. Erokamano. Wodi Yesu tiger mana ne wuod angele. Senior, winjo